Oimore nyakora mugajwanga kothuli maru Weche ndoni maro Oimore waikoni weche modhuro diambo makawuono ka en tarik 2 dweno mar 10 higa 2020 kod ariyo ni dwe mari mar aparo chakore yo makare en saa 3 mar otieno machiegni chendone ka bende wang'iye mago mwamiyo pek. Musikwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Jatenda piny Kenya William Ruto singochwalo dongruok Nyanza mana kaka gwenge mamoko limbe mare mokwongo Nyanza otime county ma Homa Bay. Watu sapa wamekufa kwa nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahusunika sana. Jiabirio mawuok familia achiel otho e masira mar mach ma owang'ogie ote county ma Embu. Maok tin ne ji 174 otho bang' ywaruok kod dhirruok e kind johera mag adhula e paw tuke ma Kanjuruhan e piny Indonesia. Machiegni nyakoro mugajwange chendo ni nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Winnie Adoyo bethuolo matudri kodwa laiwa moro machuoke no 2-3-6 ka bende wantire mbui RAMOGI TV nyalo weche gi achiel ka achiel nyiswa pachi ahinya kotendre gi magi mwaikoni odhiambo makawuono. Machiegni Jatenda piny Kenya William Ruto singo mar tiyo kod jotelo mawuok e gwenge opogore ma pachoka mar chwalo dongruok e piny Kenya. Ruto noloso kano timo limbe e county ma Homa Bay ma en limbe mokwongo mar Ruto mano motimo kaluwo nyaka nyocha yiere kaka jatenda piny Kenya. Osingo mar jo Kenya duto kanyakla kendo keto gi kanyakla mar nyayo dongruok ma pachoka. Alia Beach miyo aler mathoth. Kar saa 3:30 mar okinyi, jatend piny Kenya William Ruto ne omolo e kanisa mar Africa Inland Church AIC e boma ma Homa Bay e nyasi mar alam ka en limbe mokwongo ma Ruto timo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya. Bang' nyasi mar alam, jatend piny ne yudo thuolo mar loso ka onyiso jodak e gwenge mag Nyanza mondo kik bed kod kibaji nikech piny owacho mare biro tiyo ne jo Kenya te maonge akwede. Mimi nataka niwaambie, musikwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Ruto bende kono biro tiyo kod jotelo te mano yiere gwenge mag Nyanza ka ochakore MCS nyaka governors kaka yore owi jotelo kanyakla. Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana wote. Nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Jatend piny bende yango moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mare biro timo e county ma Homa Bay kamoting'o nyaka tieko chenro mag dongruok mane piny owacho chakwe county ni to pod okwamo. Tuko na miradi ambazo zimekwama. Tuko na maji na sewage system ya hapa Homa Bay town. Tuko na maji ya Kendu Bay town, tuko na maji ya Sindo, tuko na maji ya Rangwe, tuko na maji ya West Karachuonyo, tuko na maji ya Oyugis. Hiyo mpango yote sasa nitafuatilia na viongozi wenu ili tuhakikishe kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Ndio mambo ya maendeleo ya sehemu hii iweze kutembea kwa njia ya kasi. Vile najua ya kwamba tulikuwa na barabara hapa kadhaa, karibu barabara kilomita 200 katika hii Homa Bay ambazo zimekwama mahali na pale. Mimi nataka niwahakikishia kwamba mutanipatia nafasi kidogo nipange mambo ya budget na mambo ya uchumi
alafu nitakuja nikamilishe hizo barabara zote. Osingo duogo e kaunti ma Homa Bay dwe manyien machako yanga gedo marudi manengogi oyueyo e boma ma Homa Bay. Niliwaeleza tutakuwa na mpango mkubwa ya mambo ya housing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi. Tulikubaliana katika ile program nilizungumza na nyinyi hapa, tukasema tutajenga nyumba 5,000 hapa Homa Bay County. Na nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo program. Ruto ne oten gi jotelo ma opogore kamotingo jatend migawo ma oyier ma ochune tudruok Eliudo Walo, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, nyawadgi machon ma Migori Zakari Obado, jaod bura ma Ugenya David Ochieng, Dalmas Otieno, e kind jotelo mamoko ka jotelo te mane oyier e kaunti ma Homa Bay to ne orem chope limbe ma jatend piny no. I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country from politics which is based around rhetoric, tribes and individuals to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. Icha wauoto kwa manyopin tuma manyasa yomiyowa kotoko miyowa wati kilo kwa dikore waki them we don't work with him fanya kazi na yeye kama watu wa Nyanza. Limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay limbe mare mokwongo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere ka jatend piny Kenya mar abich. Ruto singo ne jodak e gwenge mag Nyanza ni piny owacho mare biro tiyo machiegni maonge kwede e neno e gwenge mag Nyanza bende obedo kod dongruok kaka gwenge mamoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koromogi mano kanyo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto limbe mokwongo gwenge ma Nyanza nyiso pachi kotende kod limbe go gi otego mabende iwinjo kotendre kod limbe machal kamano. Kapod wang'iyo mano motende kod limbe makamano, limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Nyanza koro medo nyuolo paro mopogore opogore. Kama bende en limbe motiyo mokwongo nyaka no chamo makaka jatend piny Kenya mar abich. Kata kamano jotelo mago moyiere kaunti ma Homa Bay ne okochope limbe no nyakora Mgajwang. Kendo jopiny medo golo pachi kotendre kod wach ni kaka George Bati leronwa. E kinde kampen mar manyotelo motelo ne yiero madwe mar 8 kane en jalup jatend piny Kenya, William Ruto ne otimo limbe kaunti ma Homa Bay tarik 11 dwe mar 11 2021 kane otemo lombo jopiny mondo dewe dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya. Mana ka gima ne oseng'we telo, ne osingo mar dok e kaunti ma Homa Bay. Nafikiria mimi nitakuja hapa Homa Bay anitoroshe. Mimi sitoki. Mimi nitaenda nirudi tena. Niende nirudi tena. Niende nirudi tena. Watu tuanze kuzoeana. Ama namna gani? Bang' yiero matariko 9 dwe mar 8, Ruto chako dok kendo e kaunti ma Homa Bay. Wang'ni kaka jatend piny Kenya komedo paro ne oganda jo Homa Bay winjruok mane gitimo e limbe mare ma higa mokalo. Kata obedo ni limbe no onge jatelo moyiere kaunti ma Homa Bay manoyuore, Ruto singo tiyo gi jotelo moyier mar chopo lek mag dongruok. You have my commitment that I am going to work with all the leaders that you have elected so that we can tackle the issues that affect the citizens of our republic, the young people of Kenya, the women, and every sector, our farmers, our business people, our investors. We are going to work together to take this county and this country to the next level. Rem mar jotelo moyiere kaunti ma Homa Bay chope romono koro medo nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny ka gipuoyo limbe jatend piny Kenya William Ruto kendo keto geno margi mar yudo dongruok. An kaka jadak ma Homa Bay mawuok Suba South amor ka ker owacho wach barabara mawuok Mbita chomo Magunga Kiabuya nyaka Karungu Sori. Mondo mi gik mwapuro chope chiro koni jopiny okonyre gi weche lupo ndara no nyaka losi kendo amor nikech o mention to gi mamoko. Ji owuok nyaka Siaya ko biro ka to jo Homa Bay ma jo Homa Bay moyier ka kochakore MCAs no kwaneno to kinde mang'eny en ni sama jatelo biro e gweng'u mane ka jatelo yudo thuolo komi thuolo mondo iwuo mondo ikwago gimoro ma ok ne un godo kendo mano miyo jatelo mar piny bedo gi mor ko chung malo to wacho ni gima ng'ane okwayo abiro timo. Daher mar mondo mi awuo gi joluo wetena mondo wamuony mirima to wakonyre uru mondo mi wayud dongruok makiny.
nikech ka ok watimo mano ero waol gi bedo oko mar sirikal. Sirikal oseyie kendo yie no nyalo tiyo kodwa. Jopiny ogogo odiro kuoye wang' jotelo ma oyiere kaunti ma Homa Bay kuom buono romono. Wayudo wich kuot wan kaka jodak ma Homa Bay ni jotendwa mane wayiero te onge mane obire e romb ker, and mano en wich kuot ne wan kaka joma noyiero. Adwa ni jowo ong'e ni wach mol kanwa seae sani nyaka giti gi jatend piny, to ka giketo ni gidwa ni gikuod wi ker, mano ok wabiyie kendo wasiemogi kabisa. Ker biro dwe manyien, wadwa chenro malong'o nikech de gibede meeting no nitie gik mwakoso nikech ne gionge. Kata mana gigo mane jatelo ne wacho onge yo ma wanyalo geno go ni ginyalo timore kare ka onge jotendwa ma push weche mag dongruok. Moko kuom jotelo ma Homa Bay kokalo andika magi magikete lai mar mbui yango gima omiyo ne ok ginyal chopo, ka moko wacho ni ne ok ogwelgi to moko bende wacho ni ne gin mabor. Andika mare kokalo lai mar Facebook, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho kendo alieko: kawuono jatend piny Kenya William Ruto timo limbe Homa Bay e kanisa mar AIC. Daer mar rwake e lojo Homa Bay. Ok anyal bedo e romono nikech an oko mar kaunti, kata kamano nasenyise. Jo Homa Bay chunygi ng'won kendo gidhi rwake maber. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma bende kokalo lai mare mar Twitter okonia alieko: awinjo ni jatend piny William Ruto timo limbe Homa Bay kawuono. Machiegni aonge gi kaka nyalo chopo. Winjo ket chenro makare kinde mabiro mondo jaod bura mar kama limbe timore orwaki. E kindeno jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo bende kokalo e Facebook mare ondiko kendo alieko: adok ne nyaminwa Gladys Wanga kod owadwa Kaluma. Ne ok oluongi kendo onge tiende dhi e romo. Homa Bay County nitie kod jotelo mathoth kata ma ok oyier. Nyaka ni chung'nwa mana gi jok mowuok oko. Bang' keto singo mar tiyo kanyakla gi jotelo moyier, geno koro nitie ni piny owacho mamalo kod mago mag counties biro tiyo kanyakla kinde twech achiel mar nywako lwedo dongruok manyalo loko ngima oganda jo Kenya. Koramogi into nyiswa ni tiparo nade kotenre kod limbe no mar jatend piny Kenya e kaunti ma Homa Bay, ka bende wawinjo kanyo paro mopogore mogol gi moko kuom jodak ma Homa Bay ka gin to gidwaro mondo rwak ker yo makare kendo gigeno mar yudo dongruok ma bende koro nosingo ne oganda jo Homa Bay. Kwa dhi mbele gi wechego mag siasa, nyakora mgajwang' jatend migawo mar ohala mogwel Moses Kuria oramo funjo duond buche mar chama cha kazi ka bende odonje burano mar UDA ma bende otelne kanyo gi jatend piny Kenya William Ruto. Kuria owacho masje mano osero ombulu kaunti ma Elgeyo Marakwet ne jalala kom senate gi otiko mar UDA, kama bende nowacho kanyo ni ma en yo ma bende nyaka koro jogo nyisgo luor ne duond bura mar UDA ko jatend piny Kenya William Ruto. Kipchumba Murkomen wacho ni en oikore tiyo gi ng'ata ma ibiro yier kaka senator ma Elgeyo Marakwet ka gavana machon ma kaunti noto Alex Tolgos to oramo ni komno kaber to winjo mi jachung' gi duond bura no mar UDA par ni duond bura ni karamana komni nodong no bang' Kipchumba Murkomen yudo gwelo kaka jatend migawo mar apaya ma pachuka. Najua ile kiti viatu ambao Murkomen ameacha ni kubwa, lakini najua mtafanya kazi yenu kuchagua kiongozi. Nataka kuunga mkono yule amesema hii maneno mumalizie katika nomination ya UDA. Unajua mimi nilikuwa mpaka jana nilikuwa kiongozi wa chama inaitwa chama cha kazi. Nikavuja hiyo chama, tukalikia registrar, tukaingia ndani ya UDA. Sasa kama mimi mtu mkubwa, waziri mzima anavuja chama ingia UDA, wewe ni nani? Tunaelewana? Mimi nataka tuungane mkono, tukimaliza nomination ya UDA hiyo maneno ishi hapa. Kumachol nyakora mgajwang' medruok e nengo mag chiemo kod modhi mag nyamburko koro ong'aw pek mar ngima mokalo moloyo kako sebedo kuom thuolo moingo higni 5 mago mosekalo. Kwan ma igolo kod piny owacho koro wacho ni pek mar ngima dwe mokalo nochopo 9.2, rang'iny ma pok ochope chakre dwe mar 6 higa mar 2017. Mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth koro leronwa oro madhi nyime thoth gwenge ma pacho kanyakora mgajwang' kod nengo mag modhi mag nyamburko ma bende medo mana idho pod nyalo medore, en ranyisi ni fuong'ruok ok ni machiegni kaka thoth ji nyalo paro. Bang' medruok e nengo mag chiemo kod modhi mag nyamburko e dwe achiel mosekalo, pek mar ngima ma ipimo kod nengo mag chiemo, wuoth, lewni kod pango udi e kind mamoko
sani koro idho nyaka 9.2. Rang'iny mapok ochopi chakre higa mar 2017. Bad migawo mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS koro yango ni nengo mar chiemo kod gik ma imadho ma ok mer dhano osemedore kod 15.5 higa achiel mosekalo. Nengo mar mo kuon, michele, oganda, sukari kod ring dhiang' duto ne omedore kod kind 1% kod 8% e thuolo mar dwe achiel mokalo, kama nengo mag alode kende manoyudo fuong'ruok matin ka opim kod kaka ne uso gi dwe mar 8 higani. Dwe mar 9 ni be mane piny owacho ng'ado e omenda ma itiyogo e gayo medruok e nengo mag modhi nyamburko. Okang' ma koro miyo sani petrol gi diesel iuso e nengo mamalo mogik chakre ne piny owacho ket chenro mag lando bech mwandugo dwe ka dwe. Okang' ma kamano osechoro nengo mag wuoth kod 25% e dwe achiel mosekalo, ka bende nengo mag nyiewo teko sitima sani oidho kod 20.9. Medruok e nengo mag nyiewo teko sitima koro rucho fuong'ruok mana jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ogolo mar 15 dwe mar 12 higa mokalo. Ute ma ji pange bombe mopogore opogore bende koro osechako meto, okang' ma koro dhiro pek mar ngima ne oganda ndalo machuok bang' timo yiero manopong' kod geno ni tend piny manyien nyalo temo duoko piny pek mar ngima. Bengi maduong' ma pacho ka CBK nyocha omedo nyinyo ma bengi dhi chiwo godo hola kowuok 7.5 nyaka 8.2. It's true, one can say, what has monetary policy got to do with the price of vegetables and etc. But I think the point here is the second round effects. So things that relate, let's say, the things that relate to those specific products in a second order way. So think about fuel and think about transportation costs. So the cost on transportation, that's a second order effect. And that's why the MPC took the action that it took of increasing the benchmark rate by 75 basis points. Dwe mar 10 ni bende koro biro gi pek mage, kama bad migawo mochung' ne choko suru KRA koro semedo suru ma ijuogo e wi mwandu kaka modhi mag nyamburko, apiko, lainde mag simu, juice, pi kod kuong'e kin mamoko kod 6.3. Dweche 60 mokalo kane pek mar ngima ochope kama ochope sani, piny owacho ne ogolo suru e wi oduma kod chak ma igolo e pinje maoko, okang' manokelo fuong'ruok matin ne oganda e kindeno ma bende Kenya ne dhi e yiero maduong'. Piny owacho ma sani osechako chwalo mbolea ma nengogi odwok piny e gwenge mopogore opogore kaka okang' mar keto yot e nyayo chiemo. Kata kamano, bedo ni oro kod ngaji pod okwako thoth gwenge ma pacho ka e kinde ni koro rucho geno ni nengo mag chiemo biro lwar machiegni, ka bende nengo mag mwandu ma iloso kod kembe mopogore opogore pacho ka pod nyalo idho mana kaka sitima kod wuoth bechgi medore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kolmo kwake utenge mang'otende kod ngima dhano wadhi nyaka e kaunti ma Embu kama manyo masira no mano muoch. Wayudo ni ji 7 mawuok e familia achiel nowito ngimagi e masira mar mach mano otimore e gweng' Mangimari kar chung' od bura mar Unyenjes e kaunti ma Embu. Nyaka sechegi pok ong'ere gino ma bende dikel masira no, ka bende pod itimo nonro mondo ming'e gino anomiyo familia no giduto giwito ngimagi e otieno mane piny orugo kawuono. En masira mokelo lit kod kuye gwenge Mangimari e kaunti ma Embu. Masira mar mach manyonego miyo wuoro, nyithindgi 3 kod nyikwagi 2 otieno manyoro. Familia moja, watu 7 wamekufa kwa nyumba. Nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahuzunika sana. Yule mdogo sana ako na miaka 4. Mwingine ako na miaka 6, mwingine ako na miaka 8, mwingine alikuwa anaenda kufanya mtihani wa KCB, na msichana wake alikuwa anafanya business. Majino manyo wango ji 7 go pok ong'e gima nyokelo. The investigation officers have come na wameanza uchunguzi, wamechukua miili na pia wakachukua samples, na tuko na matumaini ya kwamba watafanya uchunguzi ambao utatuambia ni nini kimefanyika. Jalup Commissioner ma County ma Embu January Winge nyoyango masirano bang' chope dala manyo masirano timore kakoro gikwayo ng'ata man kod ng'eyo